Wadhi nyime wang'e mago motende kod weche matimore gwenge ma Kisumu. Johala e chiro ma Nyamlori e kaunti ma Kisumu ne omonjo apise mag boma ma Kisumu miluongo ni City Hall bang' kane giyudo ka omuk choche kod rangach madonjo e chiro no. Johala go mane ni kod ichwang' bende ne dwaro mondo tenda boma maduong' ma Kisumu kata City kotendegi kod Balawanga mondo lernegi ni to en ng'a manotimo timno okinyi ma piny orugodo kawuono. Ma timore seche ma tend boma ma Kisumu bende nyocha noyudo osegolo andika mondo johala go dar wuog e chiro no ka gidhi e kar ohala ma Uhuru Business Complex. Kata kamano johala go bende nosemako bura e doho mar geng'o darogi. Ninyo wawuok godhiambo ka wadoke utewa to kaka chopo saa 7 gotieno to askari gonwa simo ni chiro imuko. To sama chiro imuko no ne wakao kes mane watere court. Kane wasetero kes e court ne wabed gi jo county mane wawinjore kodgi. Koro giweyo weche mane watimo mag winjruok to gibiro gimuko chiro. Kata nyoro kanyo wane court nyo miwa stay order ni nyaka kes warum e kawanyalo wuok e kinyalo muk chiro. Koro wakwayo the authority moloyo the national government ni en sama nyaka giwuog oko nikech wakwedo gimotimore ni okang' mamalo. Kendo wapenjo gi duol achiel kaka jo chiro ni governor ni kanye, because governor ong'ado tudruok ne gi jopiny kata gi jo ohala. Gima koro waneno kani ok onego timre e oganda wan jo ohala ka. Notice waonge go. Correct. Notice waonge go. Akwara Raila Amolo Odinga. Wakedo ni kendo demonstrate. Ni mondo wayud teko mar Kenya. To kendo podi chaki nyaswaka. Wuoge oko mondo wuoge gini. Jo DCI be. Wainyore. Gavana wetu Anyang' Nyong'o pamoja na mbunge wetu na MCA waangalie hii maneno kwa undani na kwa ufasaha zaidi. Enyo ka jochiro wacho ni ginyaswa